Moko kuom familia mawachore ni noroch ratichgi kod jolweny mag piny Ingeresa e kambi ma Laikipia koro bago ng'anyo e chuny boma ma Laikipia masundo piny owacho ka okang' mondo giyud ratichgi. Bende giseyo serikal kuom gino ma giwacho ni nyau e rango ywak margi kod kao ndamo mar chik ne jolweny ma gisechwalo nyingegi kaka mago mane orocho ratichgi. Gikoni gisebedo ka gikale midhiero to onge ng'ata ng'ata madewogi ka koro gidwaro mondo sirikal oket okenge mag rito ngimagi kendo neno ni ratichgi ok orochi. Na in future hapo mbele British Army askari yoyote akifanya makosa tunataka awajibishwe humu nchini. The victims must be heard. This is not about hostility towards the British people or the UK. It is about justice, accountability, transparency, and the dignity of Kenyans. We've seen finally our members of parliament are supporting the victims. Yet we are not seeing that reflection into action. I mean, we want action to be taken. Like in our case of my aunt, it is 14 years. No one has been convicted, no prosecution. Again, it's okay if you don't want to be held accountable. Go back to your country. I was in London. It's a nice place. Go back and train there. Because if they don't want to follow the procedures.